Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV otieno machielo arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Imore Ramogi TV bang' bedo kod Trevor Mbije weche manyien mag duol. Koro ni en thuolo mar yudo weche manyien mag Imore. Kama bende nyisi ni odiechieng' mar tich ariyo wan kod mathoth mawaikoni en odiechieng' ma bende wamiyi sigana mar gweng'. Ka gweng' ma kawuono dhi bedo gweng' mar Rodi Kopany. To kopogore kod mano, nitiere tuo moro magalagala ma koro muoch e gwenge ma Mombasa. Jopiny penjo ni to nyalo bedo tuo mane. Nonro dhi nyime mar yango kokalo e nyinyo mag oganda ma osewito ngimagi kotenore kod wach mar tuo magalagala no. Nitiere weche mathoth nyako Ramogi ma wan godo otieno ma kawuono kendo in thuolo mar miya pachi e namba 30600. Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Machiegni mokwongo thond weche. Osenego ji 4, ji 8 nyocha tho kok wang'eyo ni en tuo mane. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima macho wang'e, nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next biro bedo ng'awa. Ji 4 otho kama moko chwale osiptende bang' muoch mar tuo magunde poko yangi e gweng' ma Chani, Mombasa. Jolweny 3 mag Kenya otho bang' nyamburko margi nyono miruti e kaunti ma Lamu. This new innovation ensures that once you get the jab, you are protected for 6 months. Kenya en achiel kuom pinje 9 ma jopiny dhi chako yude thieth e yor sandan ma ichwoyo jopiny mondo gal landruok mar ayaki. Machiegni nyako Ramogi, bed thuolo mar ndiko kaka nyisi mondo miya pachi. Jaloko mare iluongo ni Belinda Phillips, nyinga en George Bati. Machiegni jodak e gweng' ma Magadini e Changamwe Mombasa nigi luoro kaluwore gi tuo ma giywak ni osieko e gweng'no kendo osekelo tho mar ji 4 e thuolo mar juma achiel. Giwacho ni ringre ji 2 nyokwany e utegi odiechieng' manyoro ka ringre machielo kwany okinyi ma kawuono. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kardak makipevo matangini e od bura ma Changamwe Mombasa. Kae ne wayudo ka lit kod kuyo kwako jodak ma alworani kaluwore gi tho mag ji 4 e wi tuo mapok giyango maler. Ringre achiel ne wayudo ka igolo e ot okinyi ma kawuono, kama moko 2 bende ne oyudi odiechieng' manyoro kendo ne ochwale kar kano ringre ma Coast General Mombasa. Osenego ji 4, ji 8 nyocha tho kok wang'eyo ni en tuo mane. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima macho wang'e. Kwanyalo kwanyo ji e ot kotho ng'ato achiel nyobwogowa. Kanyo wayudo kokuot ahinya ma kata koro kaka ting'e onge. Na kulingana vifo vya watu vielewe ni vifo vya aina gani. Maana watu wanafura, wana malengelenge kama wamechomeka. Hasa hapo tunashindwa kuelewa. En gino magikoni koro kelo buok ne jodak ma alworano ka koro ywak margi en ni apisas mag thieth mondo mi ochop kanyo kendo tim nonro mar yango gima dhi nyime. Jok manyotho nyoro kineno dhano to dhano chalo gi liech. Dhano nyo kuot miparo no wang'e gi pi. To motho kawuono bendo kuota kamano koro kwang'e ni en tuo mane. Ng'ata achiel nyotho kane gi sindani e lwete mane waparo ni koso yath mano chwoe marach. To ng'at machielo to notho kokuot kamano. Koro en gima owuok ma ta ji 2 bendo oseteri osiptal. Okwane ka alimantie kae ber nikech luoro osedonjonwa ma kata na wuon aseluor. Nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next biro bedo ng'awa. Koro wakwayo ni mondo konywa gi dakteche mondo obi opimwa kae mondo ng'i tang'o monego ji e kor gweng' ma wantie kae niendi. Gima mako dhogi en kaka jogo duto tho moluwore kod ranyisi maket ka giduto bende ikwanyogi mana e udi manie gweng' achiel nogono. So tukamchukua kapeleka Makadara, polisi wakaja wakampeleka. Baada kama masaa 2 hivi pia tukapata habari tena kuna mwingine pia yuko kwa nyumba, sababu harufu ndio inafanya watu wanajua. Tukaenda tena tukachukua polisi tukaja, pia huyo tukamchukua tukampeleka kwa nyumba. Sasa asubuhi tena pia tumepigiwa simu tena kuna mwingine pia amefariki kwa nyumba. Sasa twashangaa ni nini ambayo imetokea hapa kwetu Matangini. Na serikali kuu mtusaidie tujue ni shida gani inaendelea hapa Matangini. Sababu watu sasa wako na taharuki. Mtu ajui kama leo ikitoka huyu kesho itakuwa nani. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa, tujue ni mrupuko gani ugonjwa umeanza hapa
eneo letu la Chana. Apisa za migao mar thieth e kaunti ma Mombasa koni gisechako timo nonro bang' kawo nyinyo mag jogo mane owito ngimagi mar yango gima ne okelo tho ma kamago. En nonro ma bende gikoni gidwa timo ne moko kuom jotuo mikoni oseringo odhi e ute thieth. Mtu anafura kama vile miguu inakuwa kama ya ndovu. Ukiangalia upande mwingine ana malengelenge, paka washindo utamshika vipi? Kama jana tumetoa wawili hapa eneo la Matangini hapa. Mmoja ulikuwa ukimshika hivi tu anamomonyoka kama vile biskuti. Na sasa tunavyoongea kuna mama ameenda Makadara kubwa, amefura, miguu imefura kama ya ndovu, alafu ana malengelenge. Hatujui ni mkurupuko gani ugonjwa umetokea. So sisi tunaomba msaada. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi mano wach mowuok Mombasa kama bang' yudo report makamano migao mar thieth e kaunti ma Mombasa. Ratend kaunti ma Mombasa kokalo migao mar thieth ogolo duondgi ka giwuoyo e wach mar tuo magalagala no. Kata kamano gichiwo ler ni ne giyudo report mar ji 4 mowito ngimagi ma ok oyangi. To bang' yudo report makamano ne giyuko mapiyo kokalo kuom jolony magi mag timo nonro kendo ne gidhi mar timo nonro. Nonro margi kaluwore kod oboke mogol kod tend kaunti ma Mombasa yango ni tarik 9 dwe mar 7 ni higani jaduong' moro ma jahigni 91 ne owito ngimane to bang'e noyangi ni kopogore kod bedo ni ne en ng'ama ike osechuko, ne en kod kit tuoche mamoko ma ne chande. Jal machielo nyotho nyoro tarik 14 dwe mar 7 ni kendo en jahigni 57 ma bende wacho ni en jal mano yudi kotho e ot. To bang' kane otim nonro mopogore opogore to oyudi ni en jal ma chal ka osebedo jalo mani kod tuoche moko ma pod ok oyangi. Kopogore kod mano dichieng' onogo manyoro bende jal moro ma jahigni 69 kalure kod ote kod oboke mogol kod piny owacho mar kaunti ma Mombasa bende nyoyo yudi e ot kotho kendo dende nosechako kethore. To kane otim nonro wacho ni en jal manitiere kod athung'a moro miluongo ni dho ngere dendo ni asthmatic. Kopogore kod mano Ramogi, kopogore gi jal manigi asthma kaka iwache ma kizungu luongo ni asthmatic, to odiochieng' manyoro bende tarik 14 dwe mar 7 ni jal moro ma jahigni 55 bende oyudi kod anyuonde ka otho e ot kendo en bende ringrene ne osechako kethore kaluwore kod kuot mar dende. To iwacho ni en jalo ma bende nyocha nitiere kod tuo moro ma ok oyangi malong'o, kendo en jal ma bende nyocha nowuok e od thieth ka oyudo thieth e wi tuo ma idendo ni dengue fever, tuo moro ma bende osebedo ka chendo e gwenge ma kadho wadh nam chumbi. E wi mano piny owacho mar kaunti ma Mombasa okwayo jopiny ni po nono ng'ato nitiere kod ranyisi mar tuo moro ma ok oyango kata tuo moro amora to ring mapiyo nyaka od thieth mondo timne nonro mar yango ni to en ang'o ma nyalo bet ni kelo tuo machande mondo thiedhe. Bende giwere kod dhi achiel kachiel ka giting'o ringre jalo moyud ka owito ngimane e yo ma ok oyangi kendo gine ni oti gi okenge mopuodhi kod migao mar thieth e kaunti ma Mombasa e kinde mikawo ringre ma kamano. Bende gijiwo oganda mondo rit ler kuonde duto ma gintie mondo okang' ka okang' ma gikawo obed mano manyalo rito ngimagi kendo girit ler mar giwegi kaka dendgi kaachiel kod ler mar alwora ma gintie mondo geng' landruok mag tuoche manyalo landore kaluwore kod kuonde ma ochido ma ji odakie. Mano en ote kata report gi ler mogol kowuok e piny owacho mar kaunti ma Mombasa kaluwore kod wach mar tuo ma koro kelo tho mar ji 4 e gwenge mag Migaidini e kaunti ma Mombasa e kadak machangamwe. Wawere kod mano. Jolweny 3 mag Kenya otho bang' nyamburko margi nyono miruti ma otegi e buolo e gweng' ma Bada e kaunti ma Lamu. Jalup Commissioner ma Lamu East George Kubai oyango monjno ma okelo hinyruok mar jolweny mamoko maromo 7. Yango ni jolweny go ne riko jowetegi e gweng' ma Sankuri ka giwuok Kiunga. To ema nyamburko margi ne onyono miruti ma omuochogi. Jolweny ma oyudo hinyruok ochwal e od thieth ka pedha kod nonro dhi nyime.
Kawasuro iro ni sirikal oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 dwe ni ka ji 600 ne oyudo hinyruok. Bende sirikal olero ni maromo ji 50 sani itimonegi nonro kitudogi kod siro ng'anyo kod chwalo tulo pachoka. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E twak mare kod ute mag fwambe boma Nairobi, jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mar dweni. Kata kamano, kokalo kuom duol makelo ne ratich oganda pachoka e KNCHR, to olero ni maromo ji 59 ne owito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 kod tarik 7. In this chaos, 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured. Sirikal bende oyango ni maromo ji 600 ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma tarik 25 kod tarik 7, ka kuom ji 600 go maromo ji 496 ne gin obila. Out of these injuries, 496 were law enforcement officers. This is unacceptable. One life lost is one too many. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen bende oyango ni bad migawo mar obila marango njore ma pachoka e TPU nono maromo ji 50 mosemaki moting'o achije ma itudo kod siro ng'anyo e yor pesa, chalo rowere kod loso kaka ng'anyogo timore pachoka. Murkomen wacho ni kuom achejego oting'o ji ma ok gin jo Kenya manie pachoka. Close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges, including terrorism, murder. Of these, 50 individuals are currently under investigation by various crimes investigation units. E lipodno, sirikal oyango ni maromo buche 71 bende nono kod obila mag ATPU e kod achije ma ichan tud kod njore makoch e doho. Okoni kweth mag jonjore ne geta apise mag sirikal e kod apise mag arita kwe pachoka. While 71 cases are being handled by the anti-terrorism police unit for offenses related to acts of terrorism. Sirikal oyango ni jonjore ne omonjo a supermarket e kaka Marketias kod Naivas ma Nakuru e kendo Temach, Ruiru e kaunti ma Kiambu, supermarket mar Quickmart to kod Carrefour ne oyake, Naivas ma Nyeri, Naivas ma Nairobi, Ketias ma Eldoret kod Mogonas ma Meru bende jonjore ne ogeto e kendo ketho kamagi duto achijego osedinegi kod obila. Goons broke into Ketia supermarket and stole goods worth millions of shillings, and 12 suspects were arrested and arraigned. Migawo mar arita kwe bende omako chung' motegno ni onge kweth moro amora mar obila ma sirikal oketo mondo oneg jo Kenya. It would be unconstitutional and illegal to establish a squad anywhere in Kenya to kill people. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen oluwo ni tich abich mar jumane odhi golo wach obro bedo mise kaka obila winjo be ni tiyo kod magina matimore kinde ma kweth maketo sirikal tesre to wuok tu musuo kod sirikal kanyakla kod jatend piny ewi wach tiyo kod magina e goyo tieg jong'anyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar omenda oyangore ni osekwa ni ogolo omenda maromo siling' bilion 1.3 mar konyo kawo ting' mar kod thieth mar jogo manowito ngimagi kod mago manohinyore e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Ma oyangi gi riwruok marango lokruoge mowinjo tim ni obila Police Reforms Working Group osebedo katimo nonro e wi ng'anyono. Gidwaro ni duol mar IPOA tim nonro e wi obila manotiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo kendo gichiw ripot margi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Bag ng'anyo mar Sabasaba e pachokae, ng'anyo mar riwruok makelo ratich oganda oyango ni ne olal gi ngima oganda maromo 38 kama oting'o mine 4 gi nyithindo 2. Moko kuom jogi ne magino mako kata obedo ni ne gionge e ng'anyono. Riwruok mosebedo karango lokruoge munjo timie migawo mar obila The Police Reforms Working Group Kenya osebedo katimo nonro e wi ng'anyono kama ne gitwake gi joneno mane nitiere kuonde mane obila rakore gi jopiny. A fact-finding mission that we undertook to Kajiado County, which was of course one of the areas in which the highest number of fatalities. And just to mention the 38 deaths that have been recorded by the Kenya National Commission on Human Rights, essentially
tell us that this was the most deadliest protest, I think, in the last year or so. It is over half the number of people who died in protests in 2024. So 38 is a very high number. Giango ni kwetho bila moro mane okorwako lepo bila, kendo ne tiyo gi nyamburko ma onge namba, na ochwado ganda gi magina e kuonde dak Mangong, Kajiado, Rongai, Kitengela kod Kiserian e Kabange. Nyamburko mag ambulance mane one kaluwo nyamburko mag Subaru go no biro tingo gi kachich koro nitie ni ne gitiyo kanyakla. Gidwaro mondo mi duol mar IPOA otim nonro kendo chiw report makare ne oganda. IPOA should urgently conclude investigations into the 38 documented deaths, over 500 injuries and other abuses, and should publicly share its findings and also preserve evidence and move very quickly to intervene to preserve evidence in places where killings and severe injuries have been reported. Riwruogno osekit buche moko ma odonjne godo moko kuom jogo mane omaki kaluwore gi ng'anyono machalo kaka njore ka bende gikwayo doho mondo mi kik geng'ne achijego kapok oyudgi ketho moro amora kendo kik tuongi rambun. 31 of the protesters were charged with terrorism charges, contrary to Section 118 of the Criminal Procedure Act and Section 180 of the Evidence Act, and destruction of property riotously contrary to Section 253B. What this means essentially is that the charges of terrorism are not backed by evidence in the charge sheets. This is the concern that we have. Giseo josiasa kuom golo weche moko ne obila kanyisogi kaka unjo girakra gi jong'anyo ka giwacho ni obila ni kod chike gi marito gi giwegi ka bende gidwaro mondo mi od bura orido kenge mag rito ngima oganda. The orders to shoot, to kill, the orders to shoot to maim by the President, the Interior Cabinet Secretary and also the National Defense Committee chairperson were all unlawful commands. They are unlawful because the National Police Service is an independent agency. It is governed not by the instructions of the executive or parliament. They are governed by their own National Service Act. Bende gidwaro mondo mi sirikal okaw ting' mar ik mar jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyogo kendo ochul nengo thieth ne jogo manoyudo hinyruok mathoth gi pod nitiere kuonde thieth. In the wake of these events, the National Treasury has reportedly been asked to release Kenya shillings 1.3 billion to settle outstanding bills owed to private mortuaries following a sharp increase in unclaimed bodies during this period. Riwruogno oseo piny owacho kuom rem keto pek mowinjore ne arita mar oganda to kar mano gisebedo ka gitiyo gi obila marach mar monjo oganda e kinde mag ng'anyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Achiji aboro ma itudo kod tiayo mach kendo wang'o tesedo bila mamawego e Rachuonyo North e County ma Homa Bay kawuono chwale do makahawa kendo donjnegi ketho mar monj mar njore. Achijigo ma oting'o Kennedy Oluoch, Nicholas Otieno, Tofik Owiti Mohamed, Michael Omondi Opiyo, David Bill Clinton Otieno, Robert Ouko Abala, Samuel Ouma Odhiambo kod Eric Obunga Osumba yando sechwale do ma Oyugis ka koro chako magi kendo nyoro bang' rumo mar thuolo manomigi. Nyo chwalgi e log tich mar obila ma kedo gi njore ATPU mantiere Nairobi kaeto chwalgi e do kawuono. E nyim doho makahawa achijego osomnegi ketho tieng' didek. Kama okwongo en monj mar njore, mar ariyo en tim kwero mar wang'o tesendo bila kod ketho machielo mar ketho mwandu. Giduto gikwedo ketho makamago kendo chwalgi e remand e jela ma Kamiti Maximum. Kajang'ad bura Richard Koech oyango ni gibiro kata biro limbuch gi kendo tarik 22 mar dweni. Kawasudo to en ji ariyo manowito ngimagi kinde ng'anyo mag Sabasaba giko okow e kar yweyo margi mogik. Bridget Njoki majagni 12 noiki e gwenge mag Dhunguri ka Joseph Kagiri majagni 24 oiki e gwenge mag Ndeya mane kaunti Onogo ma Kiambu. Efi Nyakidi noluwo wachni kendo ma report. E kanisa kopere mar Our Lady of Fatima ma e gwenge Mandumberi kaunti ma Kiambu. Ne en lit kod kuyo e kinde mar ringre Bridget Njoki ni chwale kanisa no ne nyasi mar alam. Njoki ma jahigni 12
Lisasi nojuko kanoneno wang' jowi e yodgi e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Bridget nodhial kaka nyathi mane jahera kendo mane mor seche duto. Min mare Lucy Ngugi nowacho ni lisasi manojuko nyare nomiyo lek kod geno mare ne nyathine gore Luanda. That bullet has cut short your dream. It's only your dream, but the love. It's not only your dream, but the love. The affection we received from you is now gone. Now our family chain is broken. It will never be complete. Giko Bridget nokow kare mogik mar yweyo. Dwaro mar familia mare kod jogo makedo ne ratich oganda en mondo mi ratiro oyudre ne Bridget. Our leaders listen here. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God. Whoever pulled that trigger, listen again. I know our men in uniform are here. As you receive orders from your big bosses there, listen. Whoever pulled that trigger, I may never know them. But God is full of justice. Ile risasi ambayo ilimuumiza ilipatikana katika hatua ya kufanya upasuaji. Kwa hivyo hiyo risasi ambayo tulipeana kwa IPOA iweze kutumika, tujue ni nani alimpiga risasi na achukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. Kwa machielo e gwenge mande ya Manai County no Makiambu, rawera machielo Joseph Kagiri manochwadi gi lisasi e boma Mangong bende no bag nyasi mare mar iko. Huyu alikuwa kijana mdogo, alikuwa anajitafutia, wakakuja wakamua. Haki wamjafanya vizuri, lakini tunajua Mungu anawaona. Hatukufurahia hiyo kitendo iliyotendeka siku ya Sabasaba, kuuliwa kijana wetu, kijana mdogo ambaye alikuwa tegemeo kwa hii familia ya Gladys Muthoni. Gladys Muthoni Mamin Kagiri ne Mirima Ohingo e kinde iko mar wuode. Wirani Kagiri ne nyathine makayo kendo ne konye e yore mopogore opogore. Efinya Kidi, Ramogi TV. Onge gimoro amora nyaka Ramogi mowinjo bed ne nyuolo lal mar ngima. To kosewuok bende onge gimoro amora manyalo duoko ngima. Mak mana ni inyalo ho chuny jomodong'. Mane momiyo ote mara en ni bede migepe mochung' ne timo nonro kaachiel kod mochung' ne arita e yo moro amora manyalore mondo ratiro yudre ne familia manowito jogi. Wadhi nyime. Jombete 12 mag pinje Ulaya e pachoka opoyo jatend piny William Ruto kuom chenro mar chuo commissioners mag kata kod jakom manyien mar duol mar IEBC ma en duol matayo yiero e pachoka. E ote ma kanyakla jombete mag pinje Jerman, Ingereza, Netherlands, Denmark, Ireland, Australia e kind mamoko onyiso geno magengo ne duol no kendo ni duol no biro tayo yiero mage e yo makare maonge kod mibadhi. Bende gijiwo od bura kaachiel kod migawo mar omenda mondo ket yot ne IEBC e weche mag budget kendo neno ni giyudo omenda e thuolo machon ne ikruok margi ne tayo yiero mabiro. Ewi wach ka ombulu jombetego nyiso bede migepe duto mondo chiw sir mowinjore mag neno ni Jo-Kenya ma chik opuodho okawo ombulu motelo ne yiero mabiro. Erokamano nyakwa Ramogi wasudo mano ema terowa e yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag oimore dakika 21 bang' saa 3 mar otieno odiechieng' mar 15 e dwe mar 7 2025. James Masindo Duor isanda dikula winji makare kantiere Kibuye Kisumu ka. Erokamano Samuel Odhiambo jowa kantiere Seme Wang'arot. Ramogi TV neno maler kendo miwa puonj makare. Erokamano ahinya. Baraka Ndama wuod wath Ong'er Kadem wacho ni ageno ni iriyo maber adikul Ruth Nyasaye mondo mi oduogi okonywa yawa wuoro piny. Sawa, erokamano Ndama. Yoro ote mathoth ahinya paro ni kadioro achiel bende do bedo maber. Bati pinye ma orumo Nyasaye oban piny dichiel ochak chwech manyien. Gik matimore Kenya kae mako dhoga yawa. Koro tuo maneko Mombasa no to en tuo mane jodalawa. Mano Baba Tur emopenjo kamano. Lidi kawuok kolenyo. Ramogi TV neno maler ahinya kendo amor gi weche manyien. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Sande Ogonda kata wuode Nyaero kantiere Kisumu Kajulu
but Angira School winja maler kendo bende onena. Otieno Brian kowuok Kogore wacho ni waketuru mana lamo mano emaduong'. Erokamano Otieno in bende ka ikete Ramogi TV Otieno ni. Erokamano Aida from Madare bende nenowa kendo mor gi Ramogi TV wacho ni entiere kama kawaida kendo weche manyien mol kendo chopone e yo makare. Anno ka ji bende medo ndiko na Kairo kama ne nyaw chieng' udalego pap nyadiel aneno kendo luwo chendo yo makare entiere pap nyadiel kaka kolone weche manyien. Erokamano nyo Wood Tsunami Ramogi kelo news makare Dudubai Riko Wodi Nyaseme kantiero Ruba Migori. Ochinja Kosege wacho ni odhiambo masani to watimo mos makende ne familia mag jolweny mawito ngimagi masira ma ojuko gi gwenge malamu. Erokamano ahinya. Mwalimu Asariko Ngalo wacho ni wantie maber pod wan nagi kuyo kalure kod tho mar Chief Yogo Tumbo. Poleni sana jodala kuom tho mar Yogo Tumbo kachiel kod Mikanor Soro bende. Erokamano ahinya. Aneni malera nyabati amora ahinya kod kaka weche manyien medo mol. Odhot soja uri katieno bende ng'isa ni bati antiere kodi e yo makare kendo amora ahinya kaka ikelo weche manyien mag Oimore Ramogi TV donjonwa e yo maber ahinya. No ka ji medo ndiko kaendi. Erokamano ahinya Honorable Brian Midio mano wuoda Lang'ata ong'isa ni bati erokamano ahinya kuom miyowa news maleo. Ramogi TV miyowa ng'eyo gik matimore. Akwayo sirikal mondo ne ni ratiro yudore ne yawa mowito ngimagi ahinya to both manobetie manomiyo ngima nyathi matin Njoki olal kamano nene mana TV ya odgi. To bende ng'iso jomatindo ni duto te Nyasaye ong'eyo omiyo jogo mariek to sirikal bende oket okenge mag biro neno ni jok ma ketho chenro mag manyo ratiro ema olugo doli ng'any mag chike to kik bed ni both bedo kata nyalo ti kod thuolo makamago e kelo hinyruok ne joma onge kod ketho. Erokamano nya Brian Midiwo kuom kete Ramogi TV in bende. Anno kaenda ka 25 bang' saa 3 wadhi yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. What do we bring? Break a cube, book a string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it big, small, tasty. Family will help you. Break a cubes, cause string my
ing'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Machiegni kendo nyakwara mogi bang' wuok iwe wadhi nyime gi weche manyien mago imore. Piny owacho oket e nyong'ong kuom nindo e omenda mayo bilion 100 mag siro chenro mag somo ni sikunde mag primar kod sekondar mag piny owacho e kindi 2020-2024. Report mar janon buge sirikal Nancy Gathungu bende yango ni sikunde 6 mag Miriambo ne oyudo omenda mag tayo somo maromo siling milion 880 e thuolono, kata odoko ne gin sikunde maonge kata sikunde manyawawa. Jafombo marwa Chris Owino nigi ler mathoth ewi wachni. E report mare, janon buge maduong' mar sirikal oketo migawo mar somo e turubim kuom moke omenda mag sikunde mag piny owacho maromo bilion 117 e kind higa mar 2020 kod higa mar 2024. Give you the chance to take the committee through. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda jopiny, Director mar nono buge sirikal Justus Okumu oyango ni kuom omenda makamano bilion 71 ne en mar skunde sekondar, bilion 31 ne en mar skunde mag junior sekondar, kaachiel kod bilion 14 mag skunde primar. There is Kenya shillings 31,981,877,799 for junior secondary, as detailed also in Annexure 4, and Kenya shillings 14,048,116,230 for primary schools. Nyong'ong mar Nancy Gathungu odhi nyime kod luoko lewni mochido mag sirikal e nyim jopiny bang' lero ni omenda maromo milion 889 ne ochwal ne skunde manyawawa maromo 6 e pacho kae. 6 schools that received capitation amounting to 889,348 had ceased operations but received the capitation. Jakom komiti mar Pak Tindi Mwale kod jokanyo mag komitino onyiso apisi mar Auditor General mondo ket nyinge mag skunde makamago oyanga ne jopiny. I would really wish that you table for us to do a comparison so that we are able to establish which schools are these that don't appear in NEMIS and still get the capitation, even amounting to 11 million. The way you have stated, we have one, you are stating around 800,000. We would like you to give us the annexes so that we are able to cross-check. I hope the schedule, as you said, will give us the names of the ghost schools, and there will be audit trail it to the exact person who pressed the button to disburse the funds and where the funds ended. And that must be a very heartless Kenyan who should not deserve to roam the roads and the streets. E fweny machielo, Auditor General wacho ni skunde mamoko maromo 71 ne oyudo omenda maromo milion 55 kata odoko ne giyudore e counties mopogore kod mago manie buge mag migawo mar somo. The audit established that some schools which received capitation were classified in NEMIS as appearing in counties and sub-counties which differed in the records maintained by either TSC, NEC and KEPSEA. E komachielo, skunde 13 bende ne sirikal omiyo pok mar omenda maromo milion 11 kata odoko ni nyinge mag jopuonjre magi ok chal kod mago manie rejista mar migawo mar somo mong'ere kaka NEMIS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakuramogi maloyo jopuonjre 400,000 nyalo biro rem donjo e kunde tiegruok mamalo kaluwore kod achiedh nade mar nok mar omenda masani noro duol 2 ma ochung' ne chiwo omenda mag somo ne jopuonjre e kunde tiegruok mamalo mano HELB kod University Fund. Kagiloso kod komiti mar od bura mochung' ne chenro mag somo, jata tije mar HELB Geoffrey Monari olero ni gin kod rem mar siling bilion 36.1 e hik omenda mag 2025 2026 kaka imiyo ler kod Simfros Okinda. Odong' mana dwe achiel kende to jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo chako donjo kuonde tiegruok mamalo. Rumbi mar mudho pod okwako chenro mar sir monego giyudi kowuok kuom sirikal kaluwore kod achiedh nade maka kod kacha. Masani okwako duol 2 madito mochung' ne siro somo e kuonde tiegruok mamalo, mano HELB kaachiel kod University Fund.
Kaluwore kod HELB, jopuonjre ma kwan gi 400,000 nyalo biro rem dhi mbele kod sombgi kaluwore kod rem mar omenda maromo bilion 36 e omenda mar 2025-26. Jaratije mar HELB Geoffrey Monari omedo ni kata mana jopuonjre 163,489 masani ni e higi mar 2 pok ochunegi omenda mar somo kaluwore kod rem mar omenda maromo silings bilion 13.7. We got upkeep. Yes, and tuition for first semester. But second semester there is no money. So everyone got the money. But the previous year, 2023-24, we actually financed all the students. So the person suffering actually is the institution, the universities and the TVET colleges. Monari, manenie nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo, wacho ni nok mar omenda biro kaluwore kod ji moya 293 mano ka hola mar HELB to tamore duoko. These students are not repaying because, number one, a study we did with the British Council indicated that a graduate in Kenya takes up to 5 years to get employed properly. Number two, even after employment, there is underemployment. There are many graduates who are employed by schools as BOM, and they earn 6,000. So when somebody earns about 6,000, then recoveries become a challenge. HELB bende se omenda ma ioro moleo kod kwan mamalo mar jopuonjre ma ikawo higa ka higa ma ok romre kod omenda ma ichiwo negi. Prioritize HELB capitation in the supplementary budget. Urgently address the current funding deficit and provide additional resources. Komachielo duol mar University Fund chenro mage la kaluwore kod achiedh nade mamone tiyo tijege kaka owinjore. We have had a deficit of about 9 billion. And so indicatively, we've had challenges in terms of support to universities. The desire is to grow the staff establishment so that we're able to deliver on our mandate fully. By the time we got an approval from the public service in terms of our organization structure, when we were ready to progress with SRC, and I think we were ready with the letter, we had a challenge because there was the issue of the merger that came up. And so many of these activities have actually stalled. Bedo ni bura mar lai manyien mar siro som jopuonjre pok orumo e doho mar apil kod nok mar omenda manoro duol 2 ma siro som jopuonjre mbalariany, kwan mar jopuonjre madonjo kuonde tiegruok mamalo koro dhi medo duono gima koro keto piny Kenya kama rach kaluwore kod kwan mamedre mar rowere ma jwang'o somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kenya koro nie lai mar pinje 9 mag Afrika ma biro chako chiwo yath mar sandan ne ji maonge kod ayaki mondo konye geng'o gamo tuono. Ma en thieth ma oyang kod riwruok mar thieth e piny mangima WHO ma okoni biro kelo lokruok maduong' e thieth mar ayaki. Yadhno ibiro chiwe yor sandan mar dweche 6 ma ikawo diriyo e higa. Kaka Judith Omondi lero, migawo mar thieth oseyango ni gitimo ikruok mar chako tiyo kod yadhno ma nengone tek chakre dwe mar 1 higa manyien. Ne en midhiero ma e higni mag 90 ne okelo liet e piny mangima ka e pachoka, to counties ma kaluo ahinya to ne oluom kendo oganda ne owito ngimagi e yo ma ne ocha kaluwore gi kaka kit tuoni ne galagala. Tuo mar ayaki kaka higni ne medo sudo, weche ne lokore kendo achaya gi akweda mane biro gi tuoni ne odok piny. Yath ne obiro mar gayo tuoni ka bende andila ne ji maonge ayaki ma kamoro ne chich ni ginyalo yudo ne obiro kendo ne konyo jopiny. Nyaka sani fuong'ruok nyalo bedo kendo okang' mar kedo kod tuoni nyalo sudo nyime kaluwore gi yath mar sandan ma koro ibiro chuo diriyo e higa ne ji maonge kod ayaki mar gayo landruok mar tuoni. We have had oral pre-exposure prophylaxis which is given daily. However, the challenge of daily PrEP is that you may forget 1 or 2 days, and therefore then the protection that you desire to get is not assured. This new innovation ensures that once you get the jab, you are protected for 6 months, and you go after 6 months for the next jab. Yadhni opuodh kod duol matayo thieth e piny mangima WHO, kendo e pacho ka ibiro chak chiwe chak higa manyien. Piny Kenya en achiel kuom pinje 9 mag Afrika mane ogonegi tit mar chako chiwo yadhni. Yath mabiro kawo kar yath ma imuonyo kod ji maonge ayaki poni gin kod chich ni ginyalo yudo tuono. This drug is one of the medicines that have been approved for pre-exposure for HIV. As we sit here, it has been approved by the US FDA, that is Food and Drug Authority,
It's been endorsed by WHO only 2 days ago, and it's given as an injection, and we expect to roll out in the first quarter of 2026. Pinje mamoko riwo Eswatini, Lesotho, Mozambique, Nigeria, South Africa, Uganda, Zambia kod Zimbabwe. Bad migao mar thieth mar NASCOP kata kamano koni nengo mar yudo sindani ni malo kendo ibiro mana yude ka okalo kuom sir mar Global Fund. The initial price is $28,000, which is, we are talking about 35 million Kenya shillings. So, if anything, if anyone wants to think it's an African drug, it's the other way around. The price of this product, as is not affordable to any African country. The reason why we are able to roll out is because of the multilateral mechanism, the Global Fund. E Kenya maromo ji milion 1.4 ni kod kute mag ayaki kata malo 41 mag tuoche manyien ma igamo higa ka higa gin rowere man piny mar higni 24. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koro gikone to chopo singo manomiyo jolupo e kaunti ma Homa Bay mar $5 million mar bugo riwruog saga mar jolupo e kaunti no kaka achiel kuom chenro mag sirikal magidhigo nyime bero sekta mar lupo e pacho ka. E kinde romo gi jolupo ma otelo ne nyasi mar Madaraka Day manobagi e kaunti ma Homa Bay, Ruto ne osingo golo omenda maromo $5 million ne riwruog saga mar jolupo e kaunti ma Homa Bay mar konyo bero chenro magi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ema ochiwo omenda no ne jolupo ka okalo e romo mane obedo godo gi jokombe duto mag dhowedhe mayudore e kaunti ma Homa Bay. Wanga okoni omenda go ka oriw gi sir ma sirikal kaunti chiwo to biro konyo e bero ngima jolupo. Jaduong' Oremo slip ni pesa ni asatimoro nade aseketo tangisa ni kikimul to $1.5 million nyalo neno ni pesa mang'eny. Nyumbu ng'eni wan waseketo 1 million, jatelo keto 5 million, an pod adong' gi 1 million. Iluwa maketho nam konywa uru, inyalo mor kawuono to kiny onge gimoro motimore nade makoro wayudo. An adwa kwau ni kanyo wakonyre kabisa mondo warit nambwa. One gi unity in this county, ni we are working together as a county. Uno one bende, you must work together. Tarik 30 mar dwe ni wachano mar bedo gi yiero maduong' mar sako no, kech sani koro wan gi members moromo wabedo gi yiero maduong' mar sako, aeto wamanyo expertise makoro dwa konyo watayo sako, aeto wachako weche mag kungo kod hola e sako marwa mar Homa Bay County BMU Network. Rates mwayudo godo hola e bengi ni malo ma ok jolupo nyalo, to mani koro dhi bedo kaka achiel kuom kuonde wa mwanyalo yude hola e yo mayot, to kendo dhi bedo yorwa mar dongruok. Omiyo en mor ahinya nogandawa. Kwa dhi mbele kwa tiyo gi county governments gi kuonde duto ma wantiere, to kendo kwa wacho ne gi weche wa to ambo konyo gi tich to wadhi dongo county wa gi nam te in general. Kowuok Homa Bay nyaka Ramogi wadhi nyaka Baringo. Jodak ma Baringo ma milambo biro chuno ni orit kuom kinde ma ok ong'ere kapok giyudo kar kano ringre joma otho manyien bang' kweth njore moko mapok oyangi monjo kar kano ringre ma kar thieth ma Marigat kendo kwalo mwandu mopogore opogore. Ka bende gikwalo weini mag sitima kaachiel kod mwandu mamoko kaka imiyo ler koda Armstrong Osotwa. Kano ringre joma otho ma bende en achiel kende sub-county ma Marigat mane osebedo ka konyo jodak ma Tiati kaachiel kod Baringo South ne omonji kendo gigo manengo gi pok oyangi bende ne okwal ka moko nokethi. Wakati tulikuwa tunakaribia sasa kufikiria tukifungue kianze kazi, wizi uliweza kufanyika hapa na wakaweza kuiba zile tray za kuweka mwili katika ile chumba katika friji zetu za kuhifadhi maiti. Tray zote 8 ziliweza kuibiwa, na kama vile tunavyojua bila hizo trays basi ni vigumu sana kuweza kuhifadhi pale mwili. Dweche bang'e jodago pod kale midhiero mag kano jogi ma onindo ma osemiyo moko kuom gimanyo kuonde kano ringre gwenge ma Libamba kama oting'o Kabarnet, Ravin kod Nakuru kama osekelo ne jodago ting' mapek mar omenda. Kar kano ringre no koro osedong' nono kuom kinde ka sirikal pok okawo okang' moro amora. Kalore gi apisa mar thieth e osiptal ma Marigat, dwaro maduong' mar ohala mag chumbe mosetiyo kata scrap ema osekelo kuo makamago kind rawere. Hawa vijana ni watu ya tunalaumu watu ya scrap. Hawa watu ya scrap ndio imeleta hii tabu yote.
ndio wamefanya hata watoto wengi wamewacha shule, na tumejaribu sana kuchukulia hatua, hawaingii sijui wako na dawa gani. Lazima kuna mtu anafanya biashara, na mimi naomba kabisa watu wetu wa kijiji hiki wakuwa macho, waangalie kabisa kama kuna mtu anahusika na maana hiyo, waripoti mara moja wakamatwe, kwa sababu lazima kuna mtu anajua biashara hizo vitu. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kaka nasingo ni nyakora mugi kwa were kod weche mag kuo gige kar kano ringre ma Marigat e kaunti ma Baringo nyakora mugi. Wang'e koro sigan achiel kuom gwenge ma kaluo kocha. Chenro mar ng'e gwenge wa makawuono warango siganda gweng mar Rodi Kopany ma yudore e kaunti ma Homa Bay. Owinjane kaka ikolonwa kod Millicent Adhiambo gi yawa ma wuok e alwora mar Rodi Kopany sigand gwengni e ng'e gwenge wa makawuono. Nyakora moge Joang machiegni kendo e telo machielo e chendo ni mar ng'e gwengewa kapod wanyonore mana e kaunti ma Homa Bay e gweng chiro kata boma mong'ere ni Rodi Kopany. Ka iselimo kata isekalo kama iluongo ni Rodi Kopany, ang'o mabiro e pachi? Nyakwara moge jodak malura ni to wacha ng'o kotino kod nonro mar nying gwengni ma Rodi Kopany. Gimomiyo aparo ni ka nochak Rodi Kopany kapa ni nitiere jaduong' moro Rodi ka mani luongo ni Opany, dala nene ni e tiende ka tik tik. Koro en kaka nochako Rodi ka makwanyo ne dala ne, koro miyo koro nying Rodi ka nobiro ni Rodi Kopany. An kaparo gimomiyo nochak gwengni ni Rodi, wasunge machon kane kalo ka to koro en kama obedo junction kendo koro miyo roads orome mang'eny, koro miyo an gi pacha kaka an aparo ni ne wasunge ka wacho ni road kae to koro obedo ni Rodi Kopany nikech jaduong' moro ne ni ka king'iyo kama taya ni nitie ne mane jaduong' no use njugu kod rabolo moko matindo tindo mag odhigo. Koro ne jaduong' ne mane kane gikalo kaka yore ogadhore i Rodi ka en junction ma yore orome. Koro emomiyo aparo ni nochake nikech jaduong' ne mane giyude tiende yien mar yath ka mane ni ka mar Ogongo. Ema nomiyo aparo gi paro ni nomiyo bedo koro Rodi Kopany. Ka biro ka nyadaka 79 tayudo ka jaduong' ne nitie ka ni Opany. Koro ema nomiyo chak Rodi ka ni Kopany. Wan kanonyuolwa to nwayudo ka nosechake ni Rodi Kopany, ka koro wanono to wayudo ni kwarwa ne nitie mane iluongo ni Opany, ema nochako duka ka nouso gik matindo tindo kapok ne joma moko kobiro. Koro kane ndara notudore kama ne a Karungu to moro ne a Rongo moro a Yugis to ji nobiro. Koro kamano e kaka no ochakore ma joma ne nitie wasunge manobiro sechego ne luongo dhok magalagala, moko ne luongo ni Road Company, moko ne luongo ni Rodi Kopany. Koro mane ji ochako luonge ni Rodi Kopany. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' ma Rodi oselieko kod nonro mar nying gweng'ni, we koro wawinjo anena adieri motenore kod kuku mar wach e wi gima dine mi chak alwora ni Rodi Kopany kowuok kuom jodongo mane nitie ka ochakore. Jokoloni nogba pa barabara ma Kisii nyaka Sori, moro ne a Homa Bay kadhi Migori. Koro kar junction kanyo ne nitie jaduong' mane iluongo ni Opany. Opany ne en ng'at ma nojohala, nopidho ji gi chiemb chae to gi gik matindo tindo machalo kubrit, wembe ning'iewo kuom Opany. Koro wasungu nowacho kanyo iluongo ni road to joluo wacho ni Rodi Kopany. Koro kanye kama ne nying Rodi Kopany ochakore. Koro en Rodi Kopany to jasungu to nokete ni Road Kopany. Mana kamano Nyakwara Mogi wasewinjo gima nomiyo oluong gweng'ni ni Rodi Kopany. We koro wawinjo anena ni Rodi Kopany humbe landore kod weche kata timbe mage. Gima lando Rodi Kopany chiro ne wan go ni Marindi chon.
Marindi no ne gembe bire Kanyamua, Game, Sakwa, Kabuoch, togi Kanyada. Koro nen chiro maduong kabisa. Koro iga mar 1994 nene ogol chiro ma Marindi duog Rodi. Koro because Rodi en kama oriwo gembego. Wangayo mane geche ago Kisii kadhi Sori Magunga. Geche ago Migori kadhi Homa Bay Kindu. Koro junction no kava ji mang'eny kabisa. Koro Rodi ong'e kaka kamariwo ji. Rodi landore ka is a meeting point. Ndara ma Homa Bay, kidhi Homa Bay idonjo gi Rodi ka, kidhi Rongo idonjo gi Rodi ka, kidhi Rangwe idonjo gi Rodi ka, kidhi Ndhiwa idonjo gi Rodi ka. Rodi ka ok wanind kech, chiemo ng'eny. Kata sani pok ji oridho oduma pod onge to wan goduma manyien, rabuon kidonjo ng'eny Rodi ka. Chiemo ni Rodi ka, gimiluongo ni chiemo ni Rodi ka. Rodi landore nikech wan gi wang'ayo maka ane madhi Sori ni, wan gi yo madhi Rongo, wan gi yo madhi Rangwe. Koro miyo ketowa wabedo miyo Rodi landore nikech joka lando, jogi lando. Weche pur be wan go. Wan gi farmers mang'eny, ji puro kabisa, oduma nitie kamoro amora. Rodi ka landore gi gerruok araka nikech ne en center moro mathin. Te kuom higni moko 10 moa chien ka, Rodi osebet maduong'. Masani koro ji ng'enye, Oriache, Okuche. Koro mane mamiyo walandore kaeto gi chiro be wan go maduong' manochak chon. Koro chiro medo keto ohala maber. Ohala medo kelo ji. Koro ji medo bet mang'eny. Nyakaramogi, Rodi osenyuolo dongruoge mage e ngima jodak malwora ni. Chon nene walao Homa Bay kwadhi ng'iewe gik moko chon no. Kata ne wadhi Marindi kwadhi ng'iewo gik moko. Koro gik moko te. Gima dhano nyalo tiyogo en Rodi. Wan gi sikunde moluoro Rodi. Chon ne onge stima. Mokwongo chon waonge gi lam. Wan ga lot of churches. Churches oluoro Rodi kaka kachung'ni an ja SD oluoro Rodi ka 7. Wan gi Catholic ni Rodi ka maduong' mana mafadho dak makanyo. Wan gi Sundays churches ni Rodi ka. Udi gi ne onge ka. Udi na yudo uda 4. Odo pany kubiero mane nitie kani gi oda Kech Thamas gi ode Nyauke. To dongruok osebedo nikech sani ne ka koro ka obedo taun. Dongruok osebedo mang'eny kabisa. Skunde be ng'eny. Rodi ni ka, Ndiru ni ka, Ojunge ni ka, ging'eny ok dang' akwan gi te. Chigni gin 8. Rodi Kopany ni osebedo gi dongruok. Ka udi medore, kane wawinjo no chakore 2, 3, wan be ne wayude ka en gi ute moko 10, kawuono en gi ute mang'eny kendo medore odiochieng' kodiochieng'. Omedore, ji biro mopogore opogore kendo wadak gi kabila te me Kenya. Taya malialela kata batha ka ineno taya. Chon ne wan e mudho nitong'o nyaka mine ka kobiro loko. Kata obedo ni jodak ma Rodi kwano dongruoge 1, 2, 3, rem mage ma pod gin go magigombo ni okel e alwora ni mondo Rodi odongre ochal kod kuonde mamoko. Wadwaro secondary school man Rodi. Kech secondary school pok wayudo Rodi ka. Wadwaro secondary school mondo obed Rodi ka. Rodi ka waonge gimiluongo ni bank. Wadwaro bank maduong' Rodi ka. Wadwaro hospital mane Rodi ka. Maka tuo tadhiye nikech sana hao Marindi koteng' mago private. Chich wanie mwadwani kama moyie. Okasre mondo tieknwa chiro mondo wai kae nikech ineno kuma wabede. Wadwa no tieknwa chiro mondo wabed gi chiro maber, wadhi wasettle kuma ler makata kubiro kama tubet kamoro maler muyudo kwa use. Sewage line to gi arrangement mar town mondo bedi nikech iyudo ka koro ka wana Chabla sani chire cha igeronwa kacha. To iyudo ka udi bende kaka ot ma koro igero mar orofa kani. Ne waparo ni kata kade oyude a good side to ne onyalo kata mabedonwa bank. To nikech koro en kamothung' en edho ndara makata mana parking ok nyal yudore. Koro arrangement mar gedo mar Rodi ne leadership mar Rodi wakwayo mondo arrangement obedi opange mondo wabede gi officers mamoko maritowa kaka ofis okwach kich mondo ger
kech wan gi jonjore moko modak e kindwa mondo ka wach owuok to gikonyo chifewa maka assistente chifewa e timo nonro. Wan e rodi ka gi nyithindo mang'eny madhi sikul, kore wakwayo ni kata girls school mar nyithindo manyiri be mondo okel machiegni rodi mondo nyithindwa manyiri nyalo dhi e skul mar boarding mani rodi. Mana kamano nyakwara mogi gi kanyo mwachopo godo e giko mar tielo makawuono e chenoni mar Ng'igwengewa. Amor nikech sani kilimo rodi kata ikalo kamondik ni Rodi Kopany to ing'eyo gimomiyo ne ochake ni Rodi Kopany. Omiyo med kete mane wang' jowi mar Ramogi kik idhi mabor nikech juma manyien aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Wadhi yuyo machielo nyakora mogi. Erokamano Auki Dibo kantiro Ulanda intiere koda kendo imor gi weche manyien. Tabu mar Josa Barolengo kasani arita kwe mbekne sana kendo sani jonjore tong'o ji e seche mag ariyo motieno mana gwenge mag Barolengo ema tabu mar Josa koni arita ok beri ahinya. Erokamano tabu mar Josa kumiero Ramogi TV noka bende ndikna ka kod Joshua Dhoch Soja ng'isa nonena yo makare. Erokamano nya Juma Duong' Auri Sibuoche wachana Ramogi TV neno maler. Erokamano nya imbene kuom kete Ramogi TV. Morris Yang Auri Kamgundo wachani obedo mos kendo onena e ode kanyo. Erokamano Morris Dianga wachani akwayo tend county ma Mombasa kanyakla kod sirikal mamalo mondo kawe okang' mapiyo ne tuo magalagala no mumuoche gwenge mag Gaidini mondo gi rakre kode kapok oketho kata pok okelo hinyruok ne oganda mamoko. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Morris Dianga Auri Kamgundo eneno ka Auki gi neno akayo makare kendo amor kodgi kaka weche medo molo negi. Gi thuolo ni nyakora Ramogi yina mondo akaw yo machielo ka oduogo pod wan gi weche mamoko manyien ma en Oimore Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka kendo in gi duol e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa.
Tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuoto nagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakuronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakuronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen Nyakuronga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakuronga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860*286#. Kumbuka, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Jaod bura ma Kiaru Ndindi Nyoro oseyo migawo mar teko kuom wuondo oganda jo Kenya ni bei mar mauta oidho malo, kata ma osebedo ka idho malo manyo medi gi siling' 8 lita ka lita oluwore kod lokruok e chiro mag pinje maoko. Ndindi ma bende ne obedo jakom mar komiti mar od bura mochung' ne loso bajet wacho ni nengo mauta e pinje maoko ne olwar kochakore higa mokalo. Kaluwore kod sirikal ne omedo nengo mar mauta gi siling' 7 chakre higa mar 2023 e yor apanda, kaachiel gi kawo hola gi osuru ma jopiny chulo ewi mauta ma idendo gi dho ngere ni fuel levy. In an oil producing country like Kenya, the only tool a government is left with is altering the levies and taxes. This is where the problem is. The government of Kenya actually added a new levy last year of 7 shillings in the fuel prices. And how the government works is that time when the fuel prices are coming down, actually that's the reason why Kenya's never felt the global deceleration of the oil prices. Because it's around that time that the government introduced a secret 7 shillings in fuel levy. That is partly one of the problems why the fuel prices are going up. But the more unfortunate bit is that this year, the government has taken that 7 shillings, taken to the banks as security, and then they have taken a loan of 175 billion shillings. This money is not reflecting in the government books as a debt. And therefore, it can only pass as an illegal debt. Because whatever is not accounted for as a debt, then any other debt is illegal. Jagoro maduong' e migawo mang'iyo mwandu mayudore e bwo lowo pacho ka Harik Mtai wacho ni piny owacho dhi nyime kod bero sekta mar kunyo mwandu mayudore e bwo lowo ma oting'o chiwo lesen ne jokuny mula matindo kaachiel kod yudonegi chiro e kinde ma jokuny mula matindo wacho ni giyudo pek e yudo lesen. Jo Juma nigi ler mar wachni. Romo ni ma jokuny mula, jogo magoyo ohala mar mula, kod riwruoge moko mago mag piny owacho masiro jokuny mula matindo e gogo mag Nyanza ma ong'ere kaka Nyanza Gold Summit madhi nyime e kaunti ma Migori kuom ndalo 3 ochiwo thuolo mar twak ne migepe mopogore opogore e yore mag bero sekta ni. Health and safety issues, gender and social inclusion issues in the sector. So how we come in as a partner, Solidaridad, is to train, capacitate these miners on the issues that affect them. Jokuny mula matindo ka otele kod Kefaso Juka yuago midhieche mathoth ma oting'ore mar piny owacho mar miyo gi lesen, onge mar chiro malong'o mag mula, thoge ma osebedo kuondego mag kunyo mula kaachiel kod mamoko. Bedo kwa use black bucket to be sure. But kawuono with the assurance from the PS owacho ni gima koro wadwa timo especially as the cooperative level ni idhi adhi declare ni an ng'ane an ka cooperative mi iluongo Siri Matanda tadwa ni atimo achiel 2 3 tadwa ni mondo miya license. Duong' kuom ginen weche machalo kaka jowa nyalo yudo license e yo mayot, to mamano wawacho kendo wawinjore kod PS ni o accept ni challenges osebedo. Bende jokuny mula yuago yorruok mosebedo e kind jokuny mula matindo
kaachiel kod kepe madongo mende koro kunyo mula magiwacho ni osemiyo kata jokuny mula matindo ok nyalo lesen kawuok kuom piny owacho. Wasebedo ka cooperatives gi ok nyal yudo permit nikech challenges achiel kuom gi PS wawuoye. Achiel kuom gi wan gi investors moko manobiro kato nokawo permit ting'eni king'iyo article 96 ok nyal mi permit kuma moro nitie. Jood bura ma Nyateketo Modege e kinde twak mare ne wach ni kata bed ni chenrogo mag kunyo mula osebedo kadhi nyuegego mag Nyatike kuom higni mathoth onge lokruok malong'o ma osekelo. Odege wacho ni ji mawuok oko mar kaunti ma Migori mawuok nyaka pinje maoko ema osebedo ka koro winjo mit mar mula ma ikunyo e sabkondo ma Nyatike ka jodak e gwengego to koro kale midheche mopogore opogore ma oting'o tuoche ma ikelo kod kwiri mager ma itiyo godo e luoko mula. There is no way we can have mineral storage in our area here and the people are benefiting are not our people. And there is no way we can also house these people here and the reward we are getting are chemicals in our rivers. That one we are not going to accept as political class. Owacho ni saa koro chopo mabende jodak gweng' mag Nyatike nyaka koro ne ber kawuok kuom wechego mag kunyo mula. We are not stopping anyone from doing mining, but they must do mining rightly. That's our stand. We must ask ourselves, can we keep minerals for somebody to come from Beijing? Jagoro maduong' e migawo mang'e mwandu ma e bwolo Harry Kimtai mane wuoyo e kinde romo ni mokelo jokony mula kamoro achiel ne wane piny owacho dhi nyime mar bero sektano mar kunyo mwandu ma e bwolo e piny Kenya. Kimutai wacho ni wechego ma otende kod lesen ma jokuny mula matindo osebedo ka koro ywago en achiel kuom gigo eko ma bende koro piny owacho koro loso. What we are doing now is demarcating some areas for additional miners. That will be done through the MRB. So you'll see those who are saying that the cadastre is blocked, we are going to open the cadastre and it will be very clear. This is the area and we need a lot of your support. E seche ma piny owacho timo mathoth mar bero sekta mar kunyo mwandu ma e bwolo, jagoro maduong' e migawo ni bende koro kono jokuny mula e kaunti ma Migori mondo koro ne girita alwora ka bende komachielo bende kono county commissioner kod tend arita kwe kaunti ma Migori ni koro tima pedha ni jogo makunyo mula ka achiel kod mago matimo alago mag mula maonge lesen. Environmental degradation. It was shocking to see the cyanide flowing to the river. Cyanide now, the river all the way to the lakes or to our lake. So we also want to ask the county commissioner and your security team to collaborate with us in combating illegal mining. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mana koro ndalo 17 tuke mag CHAN chakore ayanga jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen lero ni arita kwe ni kare ka pewe ma Kasarani gi Nyayo ma ibiro tigodo ni rang'iny madwarore. Kuwe kinde mane otimo limbe pewe ariyogo, Murkomen wacho ni welo ma biro chopo pacho ka e kinde tuke go biro dhi nyime kendo biro yudo kwe makende. Kenya kaachiel gi Uganda gi Tanzania bago tuke mag CHAN ka Kenya oseiko alap ma Kasarani gi Nyayo kaachiel kod pewe orako mag Police Sacco Stadium, Ulinzi Complex, Utalii Grounds kaachiel kod Kasarani Annex. Arita mag pewe duto nitiere bwo migawo mar arita mitayo gi Kipchumba Murkomen kaachiel gi jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo. Teams that were required to support this tournament are ready. We are also happy here at the stadium that we have very good gates, very modern gates that have been put in place that can only be accessed using the cards, and we do not expect a stampede at the gate. Jagol machon ma Bandari Brian Omondi oduogo e team mar Harambee Stars mana kodong' jumbe ariyo to tuke mag CHAN chakore ayanga. Omondi riwore